Machiegni kendo nyaka Ramogi ajwang' wadhi nyime gi weche manyien mag duol. Kawa pod wang'iyo mag motende gi weche mag somo. En ni piny owacho olando ni kochakore higa manyien, nyithindo mag grade mar 1 nyaka 9 koro biro somo to dok pacho ma ok dak e sikul e bwo chenro ma otisi ni boarding. Jagoro mongirore e migawo mar somo Belio Kipsang wacho ni piny owacho menyo kawo ting' mar somo mag sikunde ma idhiye ogalko ni mar kata jonyuol bende ni kod ting' mar rito nyithindo. Kipsang loso e romo mar jopuonj madongo mag sikunde, romo ma dhi nyime Mombasa, kama omedo ni chenro mag boarding nyaka chak weyo mondo mi jopuonjre odag pacho. Jatelo no osingo neno ni kwan klese omedi sikunde mag primar mar jiwo somo mar junior sekondar. I am a parent, and even ourselves as head teachers, we are parents, and we cannot outsource our responsibilities. We must remain with our responsibilities. We co-parent with teachers. We don't outsource parenting to teachers. And therefore, we must work together towards making our children acquire the values that we expect of them. Therefore, as we move forward, day schooling will be the direction, because that's the only way we shall be able to engage with our children. And the first 9 years of our learning between grade 1 and grade 9, the direction that government will be taking is day schooling.